Ramogi ajwang' geno no kinyi mari dhi mbele e yo makare. Gisane no kanyo ka in mana dakika 15 kende tok saa 4 mar okinyi nyaka thuolo makende mar rwaki e chenro mar mbako romo twak mabende wadwa bago kinyi makawuono twaka mase antiere kod wela riyo mabende osedonjo achiel kachiel e studio marwa okinyi makawuono. Ko kinyi makawuono Ramogi ajwang' weche mopogore timore pacho kae, weche mabende wabiro kawo moko kuomgi ka wadhi mbele kod twak margi okinyi makawuono. Thuon wach mabende watwake okinyi makawuono otudore kod chal mar oro e pacho kae, ma en kaluore nitiere counties madirom 22 e pacho kae manyaka sani oro kaachiel kod kech otimonewa. Kanyaka sani jo Kenya makwan gi derom 4.5 ni kamarach ka nyithindo makwan gi ok tin 900,000 nyaka sani koro nitiere kod kech matamra gi nona hinya to e counties kaka mano county ma Marsabit wantiere kod Mandera, Garissa, Baringo kaachiel kod Isiolo. Mago counties kama bende kech nitiere mano kaluore kod oro makoro sani nitiere e gwenge mopogore oro mabende ikelo kod nok mar koth e pacho kae. Nyaka sani counties makamago ere kaka inyalo konygi e yo makare mar mondo mi jopiny e counties go kik bed kod kech manyalo miyo giwito nyaka ngimagi. Pani nyithindo makwan gi ohew 900,000 e counties mopogore hinya to counties go mabende iwacho ni gin counties magin kuonde motuo kata counties go mag asal counties. Nyithindo makamago nyaka sani skunde ochiegni yaw to nyithindo makamago kech kayo matamra gi nono. Sirikal onego timang'o mar mondo mi nyithindo go mantiere counties makamano bi oyud chiemo makare kata kinde magidok e skul mar mondo mi nyithindo duto oyud somo e yo makare pacho kae. Mane momiyo kinyi makawuono Ramogi ajwang' kan kenda mar mondo mi abed kod twaka maket kod mae mano kotudore kod chal mar oro pacho kae. Antiere kod wela riyo mabende wadwa bedo godo kod twak mong'ith kotudore kod thuon wach mar kedo kod oro e pacho kae. Wendo wa mokwongo antiere kae kod Wycliffe Nyafwanga en jalony e weche mag pur e gwenge go motuo kata agro-pastoral development expert. Machiegni ahinya Wycliffe Nyafwanga. Ero kamano Joyce. Agwero kamano ageno ne yaw higa manyien. Ayaw higa makare. Agwero kamano kuom rwaka. Koro ageno wadhi twak ahinya weche mag oro gi kuonde ma iluongo ni asal mondo wamanye wayude ni kare rem ne kanye to shida osawuok kanye mondo mi ng'eyo ber mondo gik ma chak ben siko higa ka higa nikech ok en sani kende. Higa machielo ne nitie higa manyien. Koro wadhi none mondo oyudane ne shida ni kanye. Ero kamano ahinya. Ramogi ajwang' mano wendo wa mokwongo Wycliffe Nyafwanga mabende wantiere godo e studio marwa ma Nairobi kae achiel kachiel. Wendo mar ariyo antiere kod Nancy Omolo en jalony e lokruok mar chal kor lwasi kata gender and climate change expert. Machiegni ahinya Nancy Omolo kinyi makawuono ichiew nade chako higa yo machalo nade? Ero kamano kabisa Joyce kuom luonga studio kendo ma e chienga mokwongo igani endi. Agoero kamano kendo aneno ka weche gi wadhi wacho mondo anena kake wanyalo konyo counties ma owach around 20 ma kech sani chamo. Ero kamano ahinya. Ramogi ajwang' iseneno welo mabende wantiere godo e studio kae ka bende nyaka sani kamoro amora mineno wa Ramogi ajwang' in bende inyalo riwri kodwa mar mondo mi bedo kodwa achiel e twaka mar okinyi makawuono. Ka bende oro makamae mabende sani nenore pachoka wachore ni mae oro marach ahinya mabende piny Kenya osebedo godo kuom thuolo mar higni 40 mokalo. Ka bende kaluore kod chal mar kor lwasi kod nonro mabende notim kod duol mabende ochung'ne gwenge go mabende nitiere kod oro mano National Drought Management Authority. Counties ochiko mantiere e pacho kae mano moting'o county ma Kilifi, county ma Mandera, county ma Marsabit, Samburu, Turkana, Wajir, Isiolo, Kitui kod Kajiado. Mage moko kuom counties mabende nitiere kamarach ahinya kaluore gi oro maliyo mabende okwako gwengego. Ichwelonwa pachi kotudore kod chal mar oro e pacho kae yore mage mabende inyalo ked godo kod oro. Namba wa mar ote machuok mano mar 236000 oyaw kacha inyalo chwalonwa pachi. Inyalo tudri kodwa e Facebook kacha kama bende wantiere live yudo Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV.
Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kawachaka yanga twak mar okinyi makawuono, Wycliffe kachako kodi. Nyaka sani mano kaluore kod nondo mayando tim, mabende nogola yanga, kod jatend migawo mabende ochung'ne pinje mantiere aluora mar Afrika ma ugwe kod gwenge mabende ongoro, mano Rebecca Maino. Jo Kenya makwan gi oheo 4.5 sani kech kayo, gintiere gwenge go mantiere kod oro kachiel kod kech. Ang'o matimore? Ang'o momiyo oro sani ng'eny ahinya e pacho kae? Ero kamano ahinya kendo Joyce kuom rwaka ka. Kwanono de luongo ni kuma oro wuok kata origin oro. Oro koth ikelo gi yien. Mano ka koro owuoye oro kende. Koro kwachako gi oro, twachako gi oro ni oro en kisungu luongo ni prolonged period of drought. Prolonged period of drought mangiso ni ndalo dhi mang'eny ka koth ok ochwe, ka koth onego ochwe. Drought mineno men kesa nene iwacho ni koth mano onego ochwe October, dwe mar October gi November gi December. Nokuchwe ka onego ochwe. Koro iluongo ni below average. Mangiso ni ochwe matin molone kaka notimore nade, kaka onego ochwe. To counties miwinjo wa kwano gin counties mathoth gi kisungu luongo na gross pastoral. Mangiso ni ya engima ji kata ngima ji wuok kuom gima dhiang' en. Ka ng'ama nigi dhiang', ng'ama nigi rombo, ng'ama nigi diel ni en chiemo sadak kuno. Kidhi kuonde machalo Mandera na sadake, iyudo ka kichiwo kinyi nitie ka loso ring'o ne breakfast. Ka ngik lunch nitie ka chake lose, en kende men ang'o lunch. Godhiambo ngi chake chamo ring'o. To dhiang' ni en be miuse to iyudo pesa dhi go school. Koro ka oro obedo ni oro landra ahinya, ma dhiang' otho, to mangiso ni livelihood source kata yo mar chiemo mar gwenge makamagi en ikethe te. Nikech iketho chiemo, iketho pesa mitero ji school, iketho pesa midhigo hospital, iketho pesa ekonomi makanyo kata osuru ma jopiny miyo sirikal. Biketho koro ekonomi ne nogore piny completely. Weche mag oro kowuok sani. Asebedo wach mar oro ni for higa 10 kowuok e gimiluongo ni Horn of Africa, kowuok Djibouti to biro Somalia, kowuok Somalia to biro kuma kisungu luongo ni Asal countries ma Kenya waka. Arid and semi-arid. From higa 2011, 2021 koka chako 2021, science nosenyiso ni oro dhi bedo malit Somalia, Mandera, Gasal ma Kenya ka. To ne magnitude mar oro no sabedo. Asa some report mar World Bank no sandike, National Drought Management Authority makoro wacha ni be no safuone matin. Koro nikech ecological kata yore mag gwengewa lokore ma ok di tam lokruok. Climate change en gima ne ji wuok ne kopa ne cheko ji e Egypt, Sharm el Sheikh. Koro climate change ok wanyal tam ognene climate change kata lokruok mar ginene mar ang'wengo weche mag climate ok dwa tamre. Gimiwacho ga mowacho ne to ere kaka dang' waikre ne climate change mondo mi ka oro nitie to kokath ngimawa. E gwenge mag Mandera kikalo kocha, Mandera nitie mana yor ma Kenya, gwenge machalo Belet Hawa mana e Somalia, kidhi adhi nyaka woni Dolo, michake kal Dolo Ethiopia. Ne wabedo gi program moro nikech gik mwacho gi nong'e. Ka ng'ato en kuma ipidhe dhiang', to wakonye nade mondo mi value chain mar dhiang' ni wa bypass oro. To kata kapok wadonje wachno mar jogo mantiere kod dhiang', ni sirikal bende nogolo omenda madirom bilion 1.4 mar mondo mi onyiew godo jamni kowuok kuom jogo mabende odak e counties mabende otuo. Paro nadwa mani mako gi kanyo monde nyafongo kinyi makawuono. Nancy, in kaka jalony e weche mag lokruok mar kor lwasi kata gender and climate change expert, nyaka sani wang'eyo ni wachni mar oro ma ok en okang' mokwongo mabende wawuoye pacho kae. To bende nitiere counties mamoko mano kata kopogore kod counties go mabende nitiere buo asal, mago counties mabende ong'ere ni counties ma oro nitiere. Sani wang'eyo ni oro makamae wanyalo wacho ni okere nyake counties mamoko, nikech wantiere kod counties mamoko kaka mano mar Kirinyaga, Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a, Elgeyo Marakwet, Homa Bay, Siaya kachiel kod Migori. Mago counties maonge buo asal, to gin counties manyaka sani wasewinjo ka sirikal ochwalo lipode mopogore opogore ni oro bende osechako kwako counties makamago. Counties makamago nego beni konyo nang'o mondo oro kik donje iye kuro kata jopiny kik bed kod kech mikelo kod oro kachiel kod nok mar koth.
Erokamano ahinya Joyce. Awinjo kaka wasewacho ni counties mantiere oro. Koro counties machalo kaka Mandera, Baringo, Isiolo, Turkana gin counties ma pile pile waneno ga ka nigi tabu niendi. To ber kabisa nikech wuoyo ni counties moko be nitie machalo kaka Meru, nitie counties machalo kata Homa Bay, Siaya. Mae gima wasewacho gande ni wan samoro kaka Nyanza, wan be wana gi counties ma iluongo ni asal ma kech be chameji. To gima pok watimo ni pok wa document gima waketo piny ni counties gi be sasa wacho wach mar kech chamoji e counties miluongo ni asal, wan be mekwagi onego bed documented. Kaito counties ma wan go asal nikech kata kidhi yo Nyanza kocha, idhi yo kata mana Kano kacha, kata idhi mana Siaya, idhi kata yo Imbo kocha, yudo ka kendo gin kuonde moto kabisa. To kata sama counties gi yudo pesa miluongo ni asal, wan pesa no wa miss out. Koro mae en gima important kabisa ni asal ok en mana malokoni. To malokoni be kidhie, asebedo gima somo en kana timo somo mar PhD South Africa. Natimo gimoro mang'iyo iluongo ni climate change, gender and climate change adaptation among pastoralists in Turkana County. Koro nang'iyo ni ka kech obiro, ere kaka kech no affect mine, ere kaka affect chuo mopogore, ere kaka affect nyithindo. Kendo kana timo gino igni abiro nabedo kadhi Turkana, asebedo kadhi kuonde machalo Mandera, asebedo kadhi kuonde machalo Wajir. To gimoro nitie mane watimo maniluongo ni climate modeling. Koro climate modeling ni dhi mwakaw data. Mwang'iyo ni to kejni king'iyo igni 40 nikech kwa wacho ga ng'eny ji wacho ga ni climate change. To climate change kidwa wacho to nyaka ing'i ni to gine weather temperature kata mana rainfall koth ni osebedo kochal nade igni 30 mokalo. Koro nwang'iyo igni 40 mokalo mo yudo nyaka data machakore 1963 nyaka maybe ndalo chane na 2007 kama. Kaito kwa wase yudo data no, to data no ni watimo modeling. Mwang'iyo nito igni 40 mabiro, ere kake koni bro chalo e wach mar kechni. To kanu wang'iyo data watno yudo ni chon oro ne biro, maybe ka igni 10 sekalo. To sani koro oro biro year after year. Maka to kanu wawuoyo kendo, koro mano data mani scientific ma wayudo. To kanu wawuoyo kata gi jok machalo jo Turkana, to wapenjo gi ni to uneno wach oro ni nang'o. Gwacho ni chon oro ne biro ga kosebudho maybe igni 10 to sani oro biro pile. Koro gikiani gin gitimo ne Nyasaye ang'o. Tang'o momiyo mae timore? Wacho ni kaluore kod nonro ma bende notimo, oro ne biro bang' higni 10. To sani koro en higa ka higa. Higa ka biro oro ma kamano chako higa mokalo. Higa ni bende pod waneno kolandore e higa ni. Ang'o matimore? Mae koro gima waluongo ni gine climate change. Waneno ka weather wa change. To weather wa change nikech gik mang'eny. Nitie gik moko matimore ma kata jok manie local kanyo kotimo. Iluongo ni gine increase in the carbon more release gine. Koro wemiyo kata jo western world wacho ni gi release a lot of carbon dioxide nikech maybe the manufacturing, maybe cars magiriembo. To ka climate change timore, ko affect one place, onyalo affect kumoro machielo mabor. Kaito mar ariyo en ni population marwa, number wamedo nyuol, wabedo gi ji mang'eny. To ji manyuolo mang'eny gi, king'iyo Kenya ka 60% ma en 60% mar 60 tiyo mana gi yiene magitedogo. Koro kake chon kata kuma nyuola kuma adonge kata kana dhi neno kwarwa chon kata kuonde machalo Migori County mane nigi aora, mane nigi yiende. Sani kidhi tiyo ka yiende go onge, yudo ka ji ogero ute. Koro ng'enyne ni namba wa omedore to koro wang'ado yiende. Koro a lot of things timore. Wariembo mtokni, wa pollute, watiyo gi plastic. Koro gik mwatimo be omiyo that weather chakore. To gini ok en gimoro ma sirikal. Koro gini ong'ere ma kata evidence gi. Wasemiyo ka National Environmental Management Authority, NDMA be nigi data gi. Koro gima wayudo sani ni en gap in the policy. Nikech government poko bedo gi long term policy on how kake gidwa deal these counties. Koro ka government manyeno pindo to wacho ni wadhi golo billion achiel to wadhi miyo jogi. Koro kake serikal gima wanyalo penjo ni kake serikal ere kake wanyalo bedo gi development magin long term mondo walos situation ni mondo obed maber. Akapok wadhi mabor kod twak dago mar mondo mi wawinjane kaka jatend migawo mochung' ne pinje mantiere alwora mar Afrika ma Ugwe akachiel kod gwenge mongor mano Rebecca Maino kaka noloso mano kotudore kod chal mar oro kachiel kod nok mar koth mabende nitiere pachoka. We wawinjane monde. The drought situation remains critical in 22 of the 23 arid and semi-arid counties following poor rains
through October to December, when the short rain season usually appear. On the contrary, the period during which short rains are expected ended up posting poor rainfall. A drought situation in Taita Taveta, Kwale, Garissa, and Tana River improved slightly due to the light showers received during the last week of December. However, Baringo and West Pokot counties have slid from normal to alert drought phase. Drought early warning system has also indicated that the vegetation condition has deteriorated in some of the counties, especially Marsabit, Wajir, and Isiolo counties. Unfortunately, high rates of children at risk of malnutrition have been noted in Marsabit, Mandera, Garissa, Baringo, and Isiolo counties. The interventions that we have include food relief, we have water tracking, we have nutrition, treatment for nutrition, provision of livestock feeds, and also even cash transfers. Mano Rebecca Miano mabende oloso kanya kwa Ramogi Juang jatend migao mochung'ne pinje mantiere e alwora mar Afrika ma ugwe kod gwenge mongoro ka bende no chiwo chala mar oro e pachoka. Winjo makare nyafuanga ka Chal kod Nancy kaka Miano loso kanyo. Mano Rebecca Miano nyaka sen wacho ni kaka sirikal yore mopogore opogore mabende gisebedo ka gitemo mar mondo mi gikony godo jogo mabende odak e counties go mabende otuo. Gine yore go kaka neno ni gichiwo ne ji chiemo mabende ang'eyo ni kuonde mopogore opogore osebed kichiwo chiemo ne jogo ma ponono jodongo ka Chal kod nyithindo. Magi achiel kuom okenge mabende sirikal siko katimo kinde ka kinde. Kopogore kod wachni mar chiwo chiemo mana kaka Nancy osewacho ni oro masani opogore kod machon mane biro bang' higni 10 matinde ni en mabiro higa ka higa. Onego bed ni tim ang'o mar mondo mi ponono e kinde mabiro mbele wanno ka wachni mar oro rumo ma ok ni pile piny maru to ni tero chiemo ne joma kech kayo kumoro. Erokamano kendo gik miwinjo timogi magi emergency kata relief. Itime nikech koro shida osebedo. Koro wakonyu nang'o? Nikech wanyalo wacho ni gin gik ma short term. Idwaro long term solution. Short term ema miyo iwaluongo gi ni relief kata emergency programs miketogi kanyo. Long term solution mar sirikal kaki winjo Nancy osawache no osang'isi gi maber kabisa ne ya counties ma livestock kata livelihood margi wuok e pidho dhiang'. Bed gi program manyalo gero idara mar livestock kama. Gima watimo Somalia mane jo Kenya ing'eni mondo mi dhir policy makal tek nikech owuok ka odhika. Gima watimo Somalia e corridor achiel mane gi shida ni kano wiye en wach man ka wapidho dhiang' donge kaka joge gin jo agropastoralist community nwachako ne gimiluongo ni fodder store. Mangiso noger ne kapok oger kata fodder store ne wakumo wakawo gimiluongo ni kodhi mar fodder chiemb dhiang' mwamiyogi. Mo no dhi opuonjgi kato kaw tinga mo dwa gero skul kucho mo terogi mo pur puodho mo pidh fodder cha ma fodder cha timo nade odongo mo puonjgi kaka ng'ado fodder mo gernegi store. Koro mangiso ni kar idara mar chiemo mar dhiang' ne watieke mane otedgi e dho aora kuonde ma pi nitie nikech shida ma wan go ka ne wan e bura moro to winjo ka ng'ato longo ni ng'eni Afrika kae ma pod ileme ji lemo ne drought. Kata Dubai ka immediate kati ok yetime ne Nyasaye wagolero kamano ked koth en pod time manaka ikawo tigolo gimoro ne irrigated agriculture iweri ginene rainfed agriculture mangiso ne unurito chiemo sama koth ochwe. Iwinjo gibi wacho October miwinjo wacho na October December ni koth nochwe ni ok en October December kende. Program no chako somo gimiluongo ni FuseNet, Farm and Early Warning System. Egad ma intercounty egad en riwruok mar pinje aboro maka nigi miluongo ni Ifra be tije ang'o en tije nono kor lwasi. Ifra no sawacho ni kech dibedo Horn of Africa ka higa ariyo mabiro owacho 2011 ng'ato ng'e policy no nitie. National Drought Management Authority ni no sawache maber ni kwachiwo nonro to neno ka koth ok dhi chwe kaka romo
mangiso ne oduma kata cham ok dhi chiek mano nosatim program ne World Bank osatimo higa mokalo January ma World Bank project ni ya kodewore gi wach mar corona gi weche makama shida dhi bedo yore ang'owa e yor chiemo kendo economy marwa the contract 1.5% nikech agriculture is the backbone emo ogera ng'owa gi koro gimitimo en niya itimo gimiluongo ni sustainable program kuonde ma dhok nitie gimono timo somo nwadhi mwagero negi nyaka wapuonjo ji iluongo ni APFS agropastoral farming school something like that mondo mikese puonjo ji koro e gweng' kanyo inyalo paro ndalo machon kane dhi ritu to nitie kama nyalo dhi veterinary center ne kumi unyalo dhi na adiro diko panya ka ngama kata dio mabei tadhi akaw japidh dhia obiro ga piko to biro to ng'iyo gima shida nitie kuom dhia to thiedho dhia ka dwa pidho cham tawuok tadhi manyo kodhi kata dhi manyo mbolea titiyogo koro input distribution to input distribution maka Nancy osanyisi ni ok time gi dhok kaka iwinjo watime ni sani wacho ni ya ni sirikal ogolo bilion 1 ming'iewo go dhia mago emergency wadwaro gimiluongo ni resilience and sustainable program ni program maki miya joka tiwegigo kiny koro sane watiyo gi nono mar NDMA owacho ni kuonde 22 kuom 23 mar arid and semi arid nigi oro malit kabisa whatever emergency miwinjo wach imiyogi cash transfer mana ng'e kaka timo itere sime imiyogi emergency relief mangiso ni miyogi chiemo tioro negi water tracking mangiso ni ioro jok ma nigi pi tidhi tiolo to dhok modho bas oro rumo koro sama oro rumo no emergency pension to policy mar sirikal asal chalo nade asaso maber gik miwinjo wacho gi ngi sirikal nigi mamondo tim dhi kuma chalo mar sabet ket community together ger negi puonjgi about fodder nikech nitiere gimiluongo ni conflict analysis ka lumo onge ka ting'ene Masai kata kuonde ka owuok gi dhiang' ka odhi manyo kuma lum nitie kuma odhi manyo lum nitie no jogo be pidho dhok koneno kaka gibiro to lweny wuok nikech koro ilaro pi tilaro ng'owa ilaro lum koro ne wawacho ni gini ok en drought kende kung'iye mung'iye ni en oro to conflict be nie to lweny be nie to lweny kosewuok dhi ketho kata na other sources of livelihood dhi ketho kata kuonde machalo duka yore gi mang'eny koro sirikal ketnwa gimiluongo ni sustainable awacho ni fodder onego keti opuonj ji oket kuonde mipidhe dhok kedi Garissa ka not Garissa kata Mandera to wadhi gi hydrologist expert mochung' ne kuonde mag pi Mandera no ok kuny pi matut kunya matin to pi osewuok to pi to kosewuok to kacha wind nitie yamo yuke kisanindo Mandera to ingeni yamo uko Mandera kwele kiketo wind mill go pigcha pigni ichanele mondo dhi ne dhok from dhok itiyo kode udi from udi wanyalo irrigate agriculture from agriculture no wanyalo gero negi chiro wanyalo keto chiche dhia livestock koro gik monego bane timo value chain mar we wawinja ne pach Nancy Omolo be kaluore kod wach ni Nancy ma en gino mabende nyaka sani waseneno ka timore kinde ka kinde to koro sa osechopo mar mondo mi ponono wanyalo wacho ni higa ni to ero kech ka achiel kod oro osedonje higa ni ponono ere kaka wanyalo gaye mar mondo mi kiko donje higa manyien kaluore ni nyaka sani wacho kanyo ni nitiere policies monego be ni sirikal keto piny mar konyo jogo mantiere gwengego motuo ka achiel kod counties mamoko maonge buo asal manyaka sani koro oro osechako donjo irgi. Erokamano ahinya kendo Joyce, mana kaka isewacho kendo kaka Wycliffe be owacho ni policies ma jogi oketo in place nikech kaka awinjo ka Honorable Rebecca Miano owuoyo owacho ni sani giketo weche mar miyo jogo chiemo ma giluongo ni food relief kato moro be nitie ma gwacho ni nutrition to nutrition ang'e ni ma koro gi make sure ni nyithindo go yudo chiemo maber kato moko be nitie cash transfer mag miyo jogo pesa kato chiemo be gikelo ne animals to koro kata gik mawacho gi wan waseng'iyo gi samoro kata ka koro nitiere oro kata kanyo tidhi kata Mandera kata kumoro koro yudo ni samoro kumidhie no endo kata samoro kuminyalo ng'iewe chiemo onge samoro imiyo ng'ato pesa
to kumong'iewe chiemo onge. To kata samoro be community ga yudo ni komi pesa nikech gi target ga women, gi target ga mon ni mon ema miyo ji chieme pesa. Tino samoro be ka gimiyo jogo pesa, gimiyo mon pesa to kelo dawe ot nikech ka mama koro tamore miyo dichuo pesa to koro gichalo gore. Kato pesa ni be komi mama no to koro gini en stressful. Ngeni ka koro onge chiemo, tuo dhok osetho. Kendo ni mani ka okaw pesa kuom mama ni to dhi omadho kode kong'o. Koro gik magitimo gi samoro iyudo ni gigo ok ti. To owacho ni onego bed long term nikech sani koro nitiere oro. Kaito nikech wan ga gi rains ariyo, wan gi OND October, November, December. Kaito kendo wan gi machielo man short rain, kaito wan gi machielo March, April, May. Mano iga mar 3, 4, 5 kanyo nego bed ni koth be. Koro kwa ema atibone no ka kendo koth chwe Turkana kabisa, ma koth tero ji gi pi. Ula koro yueyo. Yuda koro yueyo ji. Fa kidhi Turkana sama chieng' gwine kama, aora go emi riembe igi. To ka samoro ngisi ni koth nyalo biro saa asaya, kuri bed careful. Nikech ka koth biro saa asaya, gin gik maluongo ni flash flood. Ma koth nyala kumara mora to biro ma yue jite. Koro ere kaka wanyalo timo gimiluongo ni water harvesting. Koro ka pigni biro ni to wabeda gi gine, kata wabed gi dam, kata wabeda gi small system ma wanyalo kaw go pigno. Koro sama koth onge to wanyalo tiyo gi pige machal kamago. Katu kuonde moko miluongo ni ILRI, International Livestock Research Institute, meno kelo gimoro ni insurance. Magi ng'iya that weather, gitiyo gi climate change. Gineno ni this ka ande koro koth ok dhi chwe. Koro ere kaka wanyalo miyo ji compensation, nikech compensation ok en ni dhoga bicho tho kata dhoga ng'weno tho. To ka ging'iya weather no to gineno ni jogo onengo mi insurance. To kata kamano gisebedo ka gitime to pod aneno ka onge difference maduong' mitimo ahinya. To kata ka waywak Kenya ka ande ni wan gi oro, an kana dhi Sharm el Sheikh, nachopo Cairo, makao bus ema nadhi go chakre Cairo okawa gine 7 hours nyaka chopo Asham. Kana ng'iyo gode gi tuo magin godo miluongo ni arid pok na nene piny kande. Ena got makata onge kata mana plant achiel. Ena got ma en got. Koro kia Cairo kanyo ma ji odak. Kiwuothe dhi ni to kiyud ji. Kopo ni yudo ji to ena ute moko matin ma ji oketo mek beach apartments. Kendi chaki kala to onge kumora mara makata ng'eni kiwuotho Turkana kata iriembo kono. To ineno kata ka kucho gin gi yiende. Ineno ka gine. Koro ena ni watugo nikech nong'isa ni Egypt nentiere mana gi water 5%. To gise bedo ka gi increase to 90%. To kendo kidhi kuna tido ka gi pidho fruits, gi pidho a lot of things nikech gitimo irrigation. Koro king'iyo kuonde miluongo ni MENA, Middle East and North Africa, pima gin go tin kabisa. To aridity makuno okwawuo nikech ka gine Sharm el Sheikh to awuok kadhi Machakos, nadhi limo Kalro Katumani. Kora ng'iyo drisa tawacho ni kata kuma luongo ni semi-arid ok en semi-arid. Opogore watugo. To kapok adhi mabor, nitie counties moko kake Ukambani, Eastern Province. Chon gin bende gin gi kech kabisa. To iyudo ni kech gi ochako dok piny. Gima nyaka wang'e ni ang'o ma kuonde machalo Ukambani osetimo mopogore gi kuonde moko. Nikech ne giwacho ni gin ok gidwa relieve. Ma kata governor gi kata jotendgi ne giwacho ni gidwa chako bedo gi long term gine solutions. Makidhi Ukambani to kako tuono to iyudo ka eka achiel ng'ato pidha maembe mopong'. Machunga mabiro Nairobi ka ng'eny gi akuno. To kata idhi mana Katumani. Kipenjo gi ni to komiu climate data udware mar month koso udware daily. Ng'ato mwisa ni en kimiye that climate data noendo to kong'eni koth dhi chwe to chako loso faros e puothe. Koro kata ka dhi Nyanza nitie kuonde moko ma nigi koth moingo Machakos. To kineno kaka farmers loso puothegi. Tibo wacho ni farmers gi osepuonj gi moromo kendo ging'e gima gitimo. Koro magi gik monego watim ni kata mana Kenya ka wanyalo ng'iyo to counties mage moseketo gik moko in place ma koro ka drought ni obiro to ka affect kabisa. To Nancy kata ka pod antiere kuomin jalonye wechego mag gender ka achiel kod climate change expert. Nyaka sani wang'eyo ni e kindegi ma bende nitiere oro ka achiel kod keche pacho kae. Nyithindo mago moheo 1900. Nyaka sani wanyalo wacho ni gintiere gi malnutrition. They are facing malnutrition. Mago nyithindo manyaka sani odak e counties mopogore opogore ma pacho kae ka bende nitiere counties go mano kaka manase wacho mar Marsabit, Mandera, Garissa, Baringo kod Isiolo. Mago kuonde ma nyithindo moheo 1900. Gin nyithindo manyaka sani kech kayo matamra gi nono kalure kod nok mar koth. Wang'eyo ni skunde iyawa yanga kochakore juma manyien. Wantiere kod mago madhi classes mopogore opogore kochopo kanyo tarik 30 mano dweni. Nitiere mago ma nitiere madhi grade mar 7. Onego bed ni nyithindo makamagi sirikal timang'o maneno ni gichopo e skul nikech iyudo ni nitiere skunde moko mapono nonge chenro go mag chiemo.
to nyithindo makamago chiemo mar skul cha ema giketo ga geno margi kuome. Ikonyo nang'o? Ng'enyge sama drought nitie kama ande, skunde onego bed ni miyo nyithindo chiemo, gimiyo nyithindo pi. Kendo kiwuoyo gi nyithindo to gibo ng'isi ni samoro gin gidhi skul nikech chiemo ma gichamo lunch no endo ema gibo chamo kende nyaka kiny kendo ka gidok skul. Koro iyudo ni miyo gi chiemo. To koro iyudo ni nyithindo giendi koro ka nitiere drought kama to nyithindo onego bed ni yudo balanced diet. Koro iyudo ni ka koro nitiere matibro iyudo ni nyithindo mang'eny nigi stunting, ok giyud chiemo maber, kata mana kaka paro margi brain be bedo affected. Kendo wacho ni kidongo ka in gi gino kiyud chiemo moromo, to kata ibedo ng'ama duong' to gino pod bro thagi. To ken nyithindo kende nikech ka nyithindo miyo chiko gionge chiemo to koro mine gi chal nang'o, nikech mana November kane waneno miyo moro mane nonyuol to koro oonge chiemo mogore piny ma otho. Koro samoro kata king'iyo gigi tiwacho ni to kata gik ma giketo gi be giketo gimoro ni mine mane gi ich onego ocham chiemo moro ma special, be gimiyo gi vitamins moko ma special. Kaka koro onge chiemo to ji move around, ipenjo kata ni to koro mine mane gi ich sama uchako wuotho to sani oromo mar dhi hospital, be gin kata gi mobile clinic. Koro nitie gik mang'eny monego giket kanyo ma target mine kata mana jok moko mabet jodongo matin. Ibo yudo kata ni sani be nitie jomoko machamo HIV tablets to koro chaki medo gi gine. Koro onego bet special arrangement ma target special groups kata kituo kata jok ma bet senior citizen, jok ma a bit elderly, jok ma require diabetes, mine kata mana nyithindo. Koro gigo to onego waket. To kendo king'iyo counties miwacho gi tibo yudo ni poverty levels, level mana mar chan and over 70%. Koro kata kanu atiyo gi pastoralist community gi moko wacho ni wadwaro long term development nikech kata wan sani ka wan gi tich to chiemo onge Nairobi ka to salary ntiere. In fact wangiso ga Turkana ni moko nego bed pastoralist, moko man tich gi government. Kata king'iyo government, king'iyo pastoralist community moko machalo Mandera ndo iyudo ni representation gi tin kabisa. Koro wacho ni samoro be yudo tich moro mami pesa ma regular kata kotho chwe kata kochwe tinyalo ng'iewo chiemo. Koro en diversified livelihood. Onego gi pidh ginegi, onego gi pur, onego gi go ohala. To gimoro achiel kendo ma kwane ni sani kata kopo ni koro koth ne ok ochwe to dhok otho, mondo ichaki pidh dhok ma gichak girom e level maro midwa uso gi adwa ni mak mana paro no gi kanyo matin asenyiso ni odiochieng' ma kawuono weche mopogore opogore timore ka nyaka sani migawo mar somo odiochieng'a ma kawuono ne landa yanga kuondego ama bende jopuonjre ma bende ne otimo klas 8 kata notimo